Machiegni kendo jodak e boma ma Migori dwaro mondo miten kaunti ma Migori oket chenro mar yweyo oko oloko kod kuonde ma oula kale e kinde ka kinde ka giywak ni oloko kod kuonde ma oula owinjore okalie odinore kendo osebedo ka kelo pi oula mathiro ohalni mag ji e kinde ka kinde, mana kaka George Juma leronwa. Koro koth chwe e kaunti ma Migori, luoro koro osemako thoth johala boma Migori mawacho ni kinde bende koro koth chwe, pi osebedo ka koro donjo kuondegi mag gitime ohala kendo dino nyaka donjo kuondego mag ohala nikech oula kaachiel kod oloko ma odinore. Wawinjo matek saidi sama koth chwe, to nekech e area mwantie ni wachal mana jomodak e nam moro ma Kabuto cha, koro kata ng'ama konywa ka onge kaka joduka wagolo pesa maduong' emomiyo wawang' ka ji ok nyal biro e dukawa. Mtaro moro osethagowa, mtaro ma pesa oda madhi tero pi Onyinjo. Mtaro ni osebedo kopong' ndalo mang'eny ma sani dhi higa achiel. Johala ma ka oseywak e mtaro ni, jogi golo osuru, to jogi osebedo ka hinyore gi pi pong'o nyaka utegi. Tiere chenro ma sirikal osebedo ka keto mondo ne ni olalogo oyaw mondo pi omol e yo maber. Rito ler ok en tij sirikal kende, ochakore kod in gi an. Kokanya rito ler ira to wabosiko kwa wacho ni sirikal isaidia. Kar dak mar Onyinjo boma Migori en achiel kuom kuondego ma jodak kod johala osebedo ka ywak ni oula kod oloko mathoth odinore kendo seche ma koro koth ochwe, pi donjo nyaka kuondegi mag ohala. Ocha gige wagi onge ng'ama ng'iewo, kech kaka gikadh onge to kanam ng'ato orwako wuochene dwang'o koyor pi odhi maka machielo. Ni Migori be kaka population ne medore, ohala be medore. Iyudo ka kamoro amora ichake ohala, to ja ohala moro amora dwaro ni mbele dukane okete culvert. Culvert go ok gidhi e ofis mondo gipenji ni onego kete kama nade, to onego bed size machalo nade. Koro kiketo size culvert ma diameter ne tin, tiyudo ka kelo blockage. E shida ma wan go koro sani kaka koro koth chwe ni, adwa chak go en enforcement. Ng'iyo ni ere kaka wang'iyo ni jopiny oluwo chike moketi. Chike wantiere go kaka environment, wan gi Solid Waste Management Act marito nwakale higa mar 2021. Ene morito ler, ene mogolo regulations kaka taka onego bed ni timo gi kaka responsibility mar jopiny onego bedi. Johala gi wacho ni oloko kod oula gi osebiro kodinore kuom kinde mathoth. Gino ma osemiyo gi pek e kinde ma koro koth chwe, ka gidwaro mondo koro ten kaunti ma Migori koro keto kenge makare maneno ni oula kaachiel kod oloko gi koro rit makare e kinde duto. Pong' makata customer kaka nyalo halo ka kocha mondo obi watine kon tamowa, wan gi thagruok. Koro ok wang'eyo ni jatelo mane wayiero ni oketwa kuma chalade nikech waseywak moromo. Koth kochwe gotieno, wayudo ka koth opong'onwa e udi, pi opong'o ot, kendo iyudo ka pi opong'o ot ma gik moko kethore, mwandu mang'eny okethore serious. Tend kaunti ma Migori wani gisebedo ka giyweyo mitaro kaachiel kod oula e kinde ka kinde. Kata kamano, moko kuom johala kod jodak e boma Migori ema osebedo ka koro wito takataka e oloko gi kaachiel kod oula, ka bende ema koro kelo dinruok magi. Mang'eny giwuok kaluwore gi kido kata timbe mag johala mar wito takataka mowuok kuondegi mag ohala kata jodak e residential areas. Sirikal oseketo containers kuonde opogore opogore monego bed ni ikete takataka, kata main markets oger kuonde mikete takataka miluongo ni transfer stations. Tiyudo ka jopiny ma jo Migori ok ti gi gigo e yo makare. Johala gi jodak makawo takataka to kete mtaro. Jatend migawo mar Apaya e kaunti ma Migori John Oringo wacho ni migawo mare kawo to ndiko migepe moko mag piny owacho mag kaunti ma Migori dhi nyime mar medo keto kenge mar yweyo lokogo kaachiel kod oula. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny William Ruto otele chenro mar pogo omenda mag nyota e kaunti ma Mandera kojiwo rowere makono mondo ne ni gitiyo makare gomenda go. Jatend